Japuonj, ere kaka unyalo konyo e wachni, to in iyie gi wachni koso idagi? En rapar, en ng'anyo, iyie kode koso idagi, to jopuonj nyalo konyo nade? Erokamano Nyakwar Guoko Chapes. First, yiena ago erokamano for hosting us here. Mar ariyo, iyalando ni an jatend NAT. Yes, indeed. Atelo ni jopuonj ma Chemelil zone and Minara zone. But an gi jotenda NAT kanyo. Kotelnewa gi executive secretary ma en Kananga. Koro kiwacho ni jatend NAT tinyalo miya lweny e office. Rapar en gima ber. Tang'eyo kitwa kaka jarateng'. Wadhi chake ka rapar, gimoro kar sa 8 kama, wadhi loke. So wang'iyo kode. Wachake rapar kamano. Message gi send maber, to gimoro kar sa 8 mark my words, odhi lokore gimachielo. To be nang'e ni security apparatus dhi kethe. Security apparatus ema dhi kethe, moko jopiny ema dhi ketho gi. Amba se ng'anyo matin. Ang'eyo. To nang'o mano timore? Gine ma gidhi kuongo bayo tiagas. Kaso lweny wuok. Koro sani ka ber to gini onego timre koso ok onego timre? Nyako timre, rapar nyaka timre. Okay. We unyalo neno bungu wacho nang'o